Wachakore ni chenro mag somo bedo kod ng'ikruok ne nyithindo ma odak e lop East African Portland Cement e seche ma chenro mar muko ne odonje odiechieng' mar ang'wen. Muko makama ne ochakore odiechieng' mar tich abich mar juma mokalo ka oweyo familia mathoth ka onge kod miere seche ma kambi no dwaro duoko heka 4,000 mar lo margi. Kata obedo ni jogo ma omukutegi wacho ni ne gin kod ratiro duto mag nyiewo lobno, kambi no ramo ni nyiewo makamano ne otim tok chik. Kambi no singo mar neno ni lo madirom eka 4,000 no gigolo joma odake duto. Watoto wako nje, tumekosa kwa kuenda. Sasa serikali atusaidie juu hatuna nafasi ya kuenda, saa hii tunaumia bure. Tumesikia kuna vunjwa imebidi sasa tumehama tu kikafla. So hata penye naenda sijalipa rent. Sijui atusaidizi ndatoa wapi. So ndo nimeambia tu watoto tubebebebe vitu at least tuokoe zile vitu kidogo. Sisi hatukuwahi kufikiria. Hatukujua hii mambo inaweza kutupata hapa. Tumeshituka, tumeshindwa nini inaendelea. Ukiangalia unajiuliza kweli haya mambo yanaweza kufanyika kwa nchi ambayo kuna serikali. Na Ramogi, jo Kenya koro biro chako